Machiegni paw tuke bang' chung'ne piny Kenya e tuke mag adhula mar nyiri e tuke mag sikunde Afrika ma ugwe mane obage kaunti ma Kakamega dwe mokalo. Jogweng' Mangunya e sub kaunti ma Ugunja nobago nyasi mar tipo mar rwako pacho kendo dhialo jatugo Immaculate Atieno ma jahigni 12. E kindeno chenro duto te mag somo ne ochung' e skul primar Mangunya ka jopuonj kaachiel gi jogweng' ne obiro kanyakla mar dhialo jatuk adhulano ma giwacho ni oting'o nyinggi malo matamre gi nono. Jafwambo marwa e kaunti ma Siaya George Amolo ne oyuore nyasino kendo miyowa ler mathoth. Ne en mor matamre gi nono e kinde nyasino manochakore gi wuoth e dier boma ma Ugunja ka biro achiel kachiel kotelie gi joriemb apiko nyaka e sikund primary Mangunya mani chiegni kilomita 3 kowuok e boma ma Ugunja ka jopuonjre to kod jogweng' noromo ne Immaculate Atieno gi mor mokalo. Immaculate manoten gi jotugo wetene mag klab Mangunya Starlets kaachiel gi jonyuolne ne ok nyal pando mor mare kendo nyiso lek ma en godo e wach tugo mar adhula. Nawashukuru wote wazazi, the community, teachers yenye wamepanga hii mkutano ikakuwa hivi. Nawarudishia shukrani wazazi wangu wenye wamenishika mkono hadi nikafika kule East Africa. Dream yangu ningependa iende mbele, natamani kuchezea Harambee Stars kuanzia under 15. Lek ma japuonj maduong' Mangunya Primary School Dorcas Wanga to kod coach Mangunya Starlets Migosi Anderson Ochieng nigi adieri ni Immaculate nyalo biro chopo ka omiye sir madwarore. Pok wachopo ga East Africa to pok wa attract ga attention maji mang'eny kama. Koro gimwalamo ni Nyasaye mondo parnwa nyathini ka odhi mbele. Next year odhi e junior school. Pod en ga lot of potentials. Watem mondo wajiwe to arango an koka kora an daher mondo nyathina ni ogoch nyaka Harambee Starlets mana kaka chiel kuomgi Ugunja kae osetero jok mang'eny. Achiel kuomgi ma bende ong'ere kaka Brenda Chieng be owuok mana machiegni skul machiegni ka obende en Harambee Starlets koro ma osiepne mana dagom sana mondo bende ochop kuma Brenda nitie. En nyasi ma jonyuol Immaculate Jojo Nyango kod Judith Akelo wacho ni kata gin bende nokawo gi buok. Nawuono ka ng'eyo ni nyathini nyalo menye, jomida nyalo menye, nyathini nyalo romoni nikech an nyathini gino kawo guoro sana. Ok ang'eyo pod ok amini. Imani en nyathi men guluo kendo tugo motugo no ketie chunye gu pache kendo ketie kinda tan gu kwai kende kanyalo yudo ng'ama nyalo mako bad nyathini. Nyasaye ogwedhu mang'eny, ango gima dawach mang'eny. Nyasaye ogwedhu mondo umak na nyathini bad mondo odhi mbele. Tim mar adhula mar nyiri mag Kenya ema nobedo joloch e kinde tuke mag sikunde Afrika ma ugwego eko bang' kane gitugo ma ok ologi nyaka gitieko tukego. George Amolo, Ramogi TV, Ngunya Primary School, Siaya County.